Nyakwara Mugejong dakika en 27 tok sadek marokinyi machiegni network maro echeno mar mbako romo matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejong okinyi makawuono wadwa twako tudore kod kedo gi lwenje kit chwecha. Wang'eyo ni kochakore chieng' tarik 25 dwe mar 11 higani nyaka chieng' tarik 10 dwe mar 12 higani piny ngima jahingo odiochienge 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech mathoro yudo joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri. Ka higani mar 2025 thuon wacha mano mar odiochienge 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech mathoro juko joma mine kaachiel kod nyiri matindo en weche motudore kod kedo kod lwenje mag kit chwech mathoro yudo joma mine kaachiel kod joma nyiri nyithindo manyiri matindo ahinya to kokalo e yor mbui mano kiluongo kanyo kod dhongere ni Ending Digital Violence Against Women and Girls. Ka bende nyaka sani nitiere okenge mopogore opogore ma itemo keti mar neno ni lwenje mag kit chwech mathoro yudo joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri kuonde mopogore opogore obed lwenje mayudore e udi kaachiel kod kuonde mamoko one kaka inyalo thir e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejong antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae ka wendowa machielo mano Evans Odhiambo jatatije mar Maisha Nordics obo bedo ka utudore kodwa achiel kachiel kokale yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere Finland. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio okinyi makawuono antiere kae kod Feni Ogembo. Feni Ogembo en jatatije mar Daraja Letu Foundation. Oyawre Feni ichio nade? Achiel maber. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo Nyakwara Mugejong antiere kae kod Hilda Ombero. Hilda Ombero en japuonj rawere Polycom Girls. Oyawre Hilda ichio nade? Oyawre inya Joyce achio maber. Machiegni network. Erokamano. Nyakwara Mugejong in bende akaw thuolo makende mar rwakni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook inyalo yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Kia kose yuda Evans Odhiambo jatatije Maisha Nordics kotudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom. Miye thuolo mar mondo mi en bende omuswa okinyi makawuono kaka kuma entiere bende nokinyi kose nikech wang'eyo ni wanyalo bedo kod time difference moro. Oyawre Evans Odhiambo ichio na kama entiere machiegni Evans. Erokamano ahinya an Helsinki Finland an iluongo nang'o nyandwat koso malo mar Europe malo koro en saa 2 okinyi manyiso ni wan gi pogruok mar saa 1 un saa 3 wan saa 2. Erokamano kuom bede studio erokamano ahinya. Machiegni network Evans Odhiambo mano jatatije Maisha Nordics kuom kawo thuolo mari ma oriwri kodwa e twak okinyi makawuono. Ka watwak koda kotudore kod ndalo 16 mago mag kedo kaachiel kod joma mine. Adwaro chako kod Hilda Ombero in kaka japuonj rawere ka Polycom Girls. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ndalo 16 gi mago mag kedo kod lwenje mago mag kit chwech. Ginyisa ng'oto e kind ndalo 16 gi ang'o momiyo ket mana ndalo 16 mar mondo one kaka inyalo thir kata inyalo duok piny kata inyalo ked kod lwenje mago mag kit chwech. Okay, kada wuoyo about 16 days of activism. Otimrega chakre tarik 25 November to tarik 10 December. Gimomiyo magi timre nikech nitiere gik ma like nyithindo manyiri kale mostly in December kae to theme ma this year and unite to end digital gender-based violence. Sani weche mag mbui emang'eny sana mane theme ma 2025 alafu gin gik moko 16 ma ok ang' nawach te but wantie gi mar gender-based violence ma koro wawuoye sani moro onego watiek sexual harassment bende wantiere gi and AIDS. Koro nuneno kata nyoro ne wa celebrate World AIDS Day to nineno ka nyithindo manyiri mantiere gi not nyithindo manyiri teenagers ema nini gini male mayudo HIV and AIDS magamo HIV sani omedore mano be watemo mondo rum nyithindo manyiri mako iye wantiere gi early marriage
wantiere gi en refugee like kaka refugee wantiere go bende wadwa ni mondo wate mondo joma refugees go mondo be wabed go kanyakla. Koro mage 16 days of activism ging'eny to odiochieng' kod odiochieng' the main day en 25th November mano gino chakre mondo koro wa create awareness ni nitie gik matimre kamano. 16 days of activism mang'eni jikia makata sani ang'eni king'iyo DP mag nyithindo manyiri no ka giketo papo koro ishanga ni papo ni means ang'o. Papo ni means awareness mondo wa create awareness ni nitiere gima luongre ni 16 mar 16 days of activism. Also about this papo DP nitiere gima wacho ni advocacy ma wangiso ji mondo to come out and speak about gender based violence, and also it also shows love, hera to gi respect ma kori neno ka nyithindo nyako keto DP ma papo tikia ni DP ma papo ni means ang'o. Koro at least jokma keto DP ma papo ni to means ang'o. Ang'eni koro ng'at ma winja sani ong'e gima miyo nyako no keto mondo at least we create awareness about gender based violence. Abendo wabubedo ka kine mwadhi mbele kwa tuwa kumara wabubedo kwa wagoyo mbaka wabubedo kwa wagoyo mbaka tuwape yoreni to awareness kata punjoji kwa utudore koda kedo kod lwenje makitjoji itimogi yore machalo nade mar mondo mi ochop ne ji duto nikech wang'eyo ni lwenje makamagi oko timre e bombe kende otimore nyaka e gwenge kuma ji odak to nyalo bedo ni jomodak e gwenge seche moko milome makamagi kata puonj makamagi ok chop negi yeno mar mondo mi arwa ketwa ka Fenio Gemin kaka jatatije mano ma Daraja Letu Foundation wang'eyo hie ni thuon wacha mano ma higani en neno kaka inyalo kedi kata inyalo tieki mago lwenje mago mag kit chwech mathoro yudo joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri ahinya to kokale yor mbui kacha dago mar mondo mi lene Nyakaramogi Ajwang' ni to gin lwenje mage ahinya to mayudo ji kokalo e mbui kacha nikech kinde mathoth ji paroga para ni wechego mago mag gender based violence en seche moko ni ka ng'ato goyi ka ng'ato yanyi ka ng'ato wuoyo ni marach to higani waneno ka koro wa focus kata waketo maino e wechego matimore kokalo e yor mbui kacha. Faith. Anya chako wacho ni generation masani to dhi piyo ahinya mabe some of the laws ma wan godo seche moko wanya wacho ni nyakonyowa to moko mapok wakadhe waonge laws manya konyowa godo. Koro kwa create awareness nikech king'iyo statistics kata KDHS Kenya Demographic Research wacho ni 3 kuom ji 5 okadhe harassment online. To nitiere research mabe nwatimo this year adana ngadi matin Feni Mosainya kata kapok idhi research manotimo harassment e mbui kacha ang'o ma quantify ni ma en harassment e mbui kacha ta ang'o ma ok en harassment nikech ng'ato nyalo bedo ni penjore ne seche moko jomoko inyalo bedo ni gibedo harassed e mbui kacha to kia ni ma ichocho raticha kata nitiere mae kaka seche moko en violence again harassments kaka mage ma winjo be ni ji ong'e ma ng'ato koneno e mbui kacha obed ng'ama miyo obed ng'ama nyathi manyako matin to nyalo go report wach ni kata kodhi na maber. Anya mi practical nyoro na improve security mar Facebook to kang'eyo to naneno ka ji ng'ato noro na friend request to ng'ani sik dwa wuoyo koda to anakiae koro nadhi ang'iyo security features ma Facebook ni godo to gipenjo niya ni be kidwa report wachni ng'ani be oro ni nude photos be ng'ani oro ni advertisements mar sexual harassment ng'ani be otemo kwai pesa ing'eyo mage gik ma quantify mostly sexual harassment online ma wanya wuoyogo kata king'iyo matut tinya yudo ni other features koso kata other social media platforms inya yudo ni gi different securities makata kidwa wacho ni ng'ato harasi online to gin gi categories ma inya bedo ki report ng'ani to yudo justice at the same time. Yes.
Ntie wach mida medo Hilda kapok ongiso ako tudore kod research mo wacho ni negitimo. Online kae mbui kae bentie gik mang'eny. Ing'eni ng'ato inyalo post pichani alafu ng'ato oro ni message like sani iwacho gani ati video itself ok en funny. Dhie comment section. Kidhie comment section ineno ka iji post yeno kiber but ng'ato dhingisi ni ber kionge wi like unakaa vizuri bila kichwa. Hiyo ni cyberbullying. Threats ma ng'ato brongisi kata ng'ato tia gi account mar ng'ato to owuonde ni mano ineno mondo yorne pesa. The main thing and gin man gidwa ni mondo orne gi pesa moko gi harasi moko be ng'ato oro ni nude photos ng'ato ka ni duk like mbona unanitumia picha yako ukiwa uchi. I didn't ask for it. Unaelewa? Mago hurtful comments mago gin ni mantiere mbui online harassment cyberbullying ntie giwacho ni catfishing one gi sexual harassment online mangato oro ni picha ne kata ngato wacho ni for example date in gi boyfriend koro maybe no set timo nini ka unji ariyo hera ka unji ariyo but koro udhi kosana gi kijana ni kata gi nyako ni koro ineno sechego puseweru kore manyako no kata gweno threateni ni ati anyalo oro pichni kan kane mano goyo kodicha mano threateni it's called sextortion ama cyberbullying. Penjo machielo mabende nyalo penjore na kiani pinye masani olokre nikech oyudo ni nitiere kata kinde mokalo chien kiwinjo ka jomoko goyo ga mbaka ni wan waromo mana kokale yor mbui pogruok nitiere kanya ngini be nangisi ni mak paro kotudore kod research kata nonro mane utimo kata kamano yiena mar mondo mi arwake Evans Odhiambo jatatije maisha no dexa ka utudore kod achiel kachiela okinyi makawuono kokale yor tudruok mar Zuma. Evans karwake twaka okinyi makawuono winjo kanyo kaka Feni kachiel kod Hilda osechwalo duon gi kotudore kod kaka inyalo choch ratiro mago bed joma nyiri kachiel kod nyithi joma mine kokale yor mbui kacha kalore ni odiochienge 16 mago mag kedo kod lwenje mag kit chwech mahiga ni en neno ni otiek lwenje ahinya nyato mago mathoro yudo joma mine kachiel kod joma nyiri kokale yor mbui kacha in korka kori lwenje makamagi ma joma mine gi nyithindo manyiri yudo kokale yor mbui kacha gin mage to ere kaka inyalo tiekgi Evans? Bana inya ingeni wach ni en wach matut apani kawaseng'iyo kaka jowetega go wacho ni nitie kaka thago ng'ato e mbui opogore kaka ne en chon. Ingeni chon ne onge wach mbui chon kani thago ng'ato to ni leo mane chuo leo ka nyako dhi e jiro kata kodhi moto kata kodhi aora. Sani koro opogore. Sani ng'ato nyalo bet kamubete to chako thagi mana kodio simbe ka. To gima nyaka wang'e ni piny masani kisekao chwechni ikete picha ikete mbui to iseyawo pap nikech mondo mi ji obed ni ng'ato nyalo keto control ma ni chwechne gi pichni ge onge ng'ama nyalo neno tek nikech kama kaka tinde wawuoyo kama kaka tinde watudore go osiepewa kama kaka wago ohala e mbui. Koro mondo mi ni ng'ato beda ni oonge mbui tek to kisebede mbui iseyawo pap ni ng'ato nyalo thagi kata ng'ato nyalo oro ni pichni mokidwar makaka owacho maber no ni seche moko kane une e weche mag hera to koro hero rumo to pichni manukao seche moko kata kuloso hera uno ng'ato nyalo kao to keto nikech oneno ni koro odwa nyali kata odwa duoko ni wach marach nikech kakiweye. To gima nyaka wang'e ni kaka chiko bet nikech kaka neno pogruok ma anyalo wacho ma dala gi ka ni chik nyap nikech anyalo wacho ni kama nitie ni gik makamago kitimo to nitie kaka chik oseket maler nikech kinyalo golo gigo kaka ng'ano timo ni kako wacho ni obed wuoyi obed nyako kako timo ni kako wacho ni nitie chik moketi to nitie kaka gidhi okang' machielo ni gidonjo information ni koro kidwa manyo tich
kidwa manyo kata mana ot, kidwa manyo nitie gik mang'eny, idwa kawo pesa e ginene e kar keno mar pesa, idwa kwagi pesa mondo igedgo kata itim gang'o, chako bedo ni matek. Koro ka chik obedo motegno to iyudo ka gigi chako bedo matek tim. To an kaka an be nyaka ng'e ni kaseketora e mbui to nitie kaka ji, nikech wan gi ji oko kucho mang'eny ma pachgi ok beyo, pachgi kaka gidongo, kaka ginedo mon, kaka gineno chuo, kaka ne gineno ka jonyuol gi odak, bane ng'ato wach kata golo picha ne ng'ato ok gine ka gima lich negi. Koro mano gik ma nyaka wang'e ni ka waseketo picha mane miketo, information mane ma in go ka dhano midwa keto oko kucho, nikech kisekete to koro ng'at ka ng'ato ma nigi information nyalo tiyogo mondo thagi. Ka in kiloso hera gi ng'ato kata udwa kaoru kata une harakati mudwaro keny, udwa loso keny pok uchopo kate keny, nyaka ing'e ni okang' mane minyalo gike, pichni mage munyalo kawo, weche mage minyalo nyise ma chieng' moro ok onyal tiyogo, nikech ma e piny ma wadake sani. Emomiyo achako kawacho ni piny ma wadake sani ok en kaka chon mondo mine ng'ato bed gi gik makamagi kuomi ne tek, to sani mondo ibed ni imbe ionge mbui tek, nikech ibro timo nade weche ohala gi, weche osiepegi, weche anyuola, ibro timo nade, nyaka ibed e mbui be kidwaro. To mano bende makela e penjo machielo Evans kapod antiere kuomi, nikech wacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni wechego mago mag tiyo koda yore mag tudruok mago mag mbui ema wanyalo wacho ni ema seche moko keto ji, akiana wach nen kama tek oseketo ji kama inyalo choche ratiro margi. Mane ma kela e penja machielo Evans kapod antiere kuomi, ere kaka biro mago mag simbe mago ng'we yamo mago miluongo kanyo kod dho ngere ni smartphones, kaachiel kod kata wanyalo wacho ni yore mago mag tudruok manyasani ma tinde ji wuoyo kokalo e Facebook, tinde wantiere kod yore mag tudruok mopogore opogore, wantiere kod Instagram, wantiere kod WhatsApp, kaachiel kod yore mamoko mago mag tudruok ma ji tiyo godo sani. Ere kaka wanyalo wacho ni mano osenyayo wechego mag lwenje mag kit chwech, to bende nitiere kaka inyalo gagi ahinya to gi sani mwantiere ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech Evans? Erokamano ahinya, mano penjo maber ahinya. Wan kaka wan gi jowetena mobet kanyo no, anyalo wacho ni wane e kinge mar kane pok ji odonjo e weche mbui gi, to gi ka koro wane weche mbui. Koro iyudo ni nitie balance moro ma wan go. To ka wuoyo jomatindo ma koro chakore, kineno jomadongo gi, ineno ka gin kaka gidongo nikech inyalo wacho ni ji kaka wan, ka ng'ato yanyi kata ng'ato bani wach, inyalo wacho ni wawera gi ng'ano anadhi mbele gi maisha na, but jomatindo gi gidongo mae ngimagi, kamae kaka giwuoyo, kamae kaka ka ng'ato chiewo to kamae kaka gimosore, kamae kaka giwacho weche skul, weche penj, weche keny, weche hera, weche gin ka. Koro kiyudo kaka ne chon ni winjo ni ng'at cha nogo kucho, kata baba cha ogo chiege, kata mama cha ogo chuore, ne en weche moko mani winjo to nok inyal neno. Tinde wan gi sime, kaka simu ma in go ni, kisebedo ni ine keny kata une weche hera gi ng'ato, to iseneno ka nitie luoro moro machako bede iye. Kanyalo wacho kaka kuom miyo, iwinjo ka owach kanyo maber ni kuom ji 5, 3 oseromo gi wachni, manyiso ni gini ng'eny. Ok en gimoro ma wanyalo wacho ni otimore mana koni gi koni gi koni, ji ng'eny. En mana ni ji ok wuo, to ute ji gini kedo mar chwechni ong'eny. Koro in kaka nyako kata in kaka wuoyi,
koro nyaka ikaw patik mibed ni anyalo konyora nade kochopo ni oromona ni koro ng'ato dwago ringrena, nikech gima nyaka wapar ni wach ni oko gik mane ringre kende, to wane okang' makoro inyalo kawo video, inyalo kawo audio mi wach ni bas kama e kaka notimna, kama e kaka notimore. Ok nyal timore seche te, nikech seche moko kidwa kawo gino to ng'at madwa goyi ni nyalo neno ni kendo nyalo ketho, koro nyaka ibed ni imbe iriek matin. Gima dwa wacho kendo kapok aduoko wach ni migawo moselos e higni mosekalogi ma kedo gi wach ni en ni joma miyo ni koni, joma chuo ni koni, to chalo ka gima jogi go agok gi to jogi go agok gi koni. Koro chalo en gimoro ma watemo lose to ok walose kanyakla. Mon lose koni to chuo lose koni. Koro ochalo ni ei dhawo no wan gi dhawo moro kendo kaka chuo gi mon. Emomiyo bet na kany alanyal wacho ni kawuono ber nikech ok wanyal loso wach ni ka onge mon gi chuo e mesa. Nyaka wabed wate mondo wawach ni bas chakruok mar gini ochako koth ni nochako gowa gi kanye, to ere kaka wanyalo loso, wanyalo wuoyo. Gimachielo madwa wacho mogik en ng'ato no wacho ni nyako moro ma nie gweng' kucho onyalo bet ni igoye pile kata en ng'ami yanyo miriembo pile to okia kata ni marach. Koro puonjo ji emomiyo migawo gi beyo kabisa, nikech puonjo ji mondo ng'ato ng'e ni ka idhi na marach, ka okal kama onego bed maber, ka awinjo ka chunya lit, ere kuma nyalo yude kony, ere ng'ama nyalo wuoyogo. Emomiyo ber ka jowa ong'eyo ni ere kuma rach, ere okang' marach, ere kama agoro ni bas agoro loka ni bas ka koro ikalo to koro ihinya maka koro nyaka kawo ka, nikech waseneno mang'eny wan jonam lolwe didi ma dhako wuok odok dalagi tinyise nang'o odog ka chuore kata odog kuma noaye, mano kuma koro nyuome odogi, okiko chako duog ka to kucho tihinye malich ma kowuok to chako go chako opuode ochako ringo duoko ni nyise ni duog machieng' moro ka koro ngimane orumo koka ni koro nyaka wang'e, nyaka wapuonjre ni gini wane kanyakla. Ok en wach miyo kende, to ok en wach dichuo kende, en wach momako wate, to nyaka wapuonjre. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya Evans, nikech adira kata kang'iyo moko kuom ote manyakora Mugia Jong osechako oronwa gi sani, giwacho ni gini lwenje mag kit chwech ok gin gigo mamako mana joma mine kende kaachiel kod nyithindo matindo, to mako nyaka joma chuo. To gima thoth kata gino mathoro timore ni joma chuo bedo kod wich kuot to kendo ok nyal wuok oko ba wachna achiel ariyo adek otimre na. Bende kwa dhi mbele kod twak marwa obedo kwa penjo ne to ere kaka joma chuo nyalo choko chir ma wuog oko mondo kik ong'e ni en wich kuot, ni bone ni an ng'ama dichuo ma yom ibo anyuola bro nena ka ng'ama onge nyalo migoyo mana gi dhako, mondo ji te wuog oko ne kaka nyalo konyre e yo makare, nikech weche makamagi ema kinde mathoth waneno ka kelo thoe to ok mag joma mine kende, nyaka mag joma chuo bende e gwenge mopogore opogore pachoka. Yena mar mondo mi aduoge studio kae nyaka gisani adwa na chak kodi Feni. Waseng'eyo ni nitiere lwenje mag kit chwech mago matimore kokale yor mbui kacha, to kuom ranyisi ka wadhie wanyalo wacho ni gin mago ma kata kogo ng'ato wanyalo wacho ni ranyisi nyalo bedo matende ni nyalo bedo kod physical evidence, chemoko goyi balembi okuot kata dendi kumoro amora ogwarre tinyalo yudo ratire yo makare ka korichomre gi wach tir ni nyalo dhi edwa dhi goyo report, inyalo yud ranyisi e yo mayot. Kata kamano nyalo bedo ni gin achiedh nade mage ma jogo ma thoro kale lwenje mag kit chwech kokale mbui kacha, obed weche go ma seche moko ng'ato oketo pichi ma okidwar, picha moko nego bed ni oketo manyalo wacho kanyo kod dhongere ni nude photos moketo ka okidwar, seche moko ng'ato stoki en osiko mane social media account mari oro ni gik mokidwar. Ere kaka magi nyalo go report mar mondo mi joma bende
kale lwenje makamagi e yor mbui gibede kod ranyisi kendo giyud kony mapiyo piyo? Kuom social media platform kata mbui ma wan godo, inya yudo ntiere reporting pathways. Wachak gi e ground mokwongo. Sani watemo timo advocacy kaka Hilda nowacho, mondo wane kaka we can do reporting e local police ma wan godo, to inya mi kony. Kata kamano, inya chakori gi mokwongo, gi simbi no. King'iyo TikTok, kata king'iyo Facebook, kata Instagram, inya yudo ka ng'ato ok osiepni, kata ken osiepni, to idwa report, gioro niga message, to gipenji ni, idwa block ng'ani, koso, kodwaro ni mondo bedo osiepe mokwongo. Ong'isi ni idwa block ng'ani, koso idwa kete mondo bedo osiepni. Kose bedo osiepni, to activities mage, ma ooro kata utimo kode, kata kuoro message, kuoro pichni, to ka gigo ok ber kodi, to idwa report. Ntiere ga tag moro kanyo ma ondik ni report. Emidiyo, kisediyo, to penji ni ng'ani ameku violate kata ameku harass aje. Ti ing'iyo category minya wacho ni ng'ani to oro na nudes, ng'ani to threatena, ng'ani to ni kama. To kiseoro seche moko, anya wacho ni feedback nyabedo nyakosekana mondo oduogni, lakini reporting no kise block ng'ano to kichaki nene kendo, not unless kotiyo gi another account. But mago gik mabe watemo timo advocacy mondo wang'e kaka wanya yudo kony kuom both ng'amo timo ni gino gi in ma i-report. Yeah. To bende ratiro yudore, kose kise block ng'ano to en mana kamano? Kuom sani, ratiro mang'e en mana inya block ng'ano mokwongo, mondi konyri kik messages go bi, kiko yud account ni, en mana ni onya tiyo gi account moro. Koro mane shida mantiere. Lakini measures ma wanya tiyo godo sani, en mana ni block ng'ama oro ni gigo. Katinya report. Nje midwa medo, Hilda? And also kiki share your personal details or information about you. Kaka mage? Personal account. Personal account to gik moko ma ng'ato dwang'e ni in gigi ne adi, o ng'isi ni orna picha tise oro pichi kata ng'ane ni akanye, ang'o kendo ging'eny, personal number mar simo bende. Nikech nyaka sani wacho ni nitiere awareness kata e kinde thuolo mar ndalo 16 gi mago mag kedo gi lweche mag kit chwech. Hilda, gin puonj mage ma uthoro puonjo godo ji ahinya to gi sani ma wakedo mar mondo mi watiek ane lwenje mag kit chwech mathoro juko joma mine, nyithindo manyiri, joma chuo bende wiwa kik wil godo nikech gin bende gini yudogi. Mak mana ni ndalo 16 gi ondike andika ni 16 days of activism against gender based violence in women and girls. Joma chuo takiano wekanye gino. Watimo ne ji advocacy to gi awareness ma kaka sani 16 days of activism watimo mondo gi end ntiere moro ni femicide. Neno ka nyithindo manyiri ithoro negi, neno gender based violence ntiere, neno ntiere kama pod timo counties moko ma pod timo FGM ing'ado nyithindo manyiri. Ting'eno ni ng'ado nyithindo manyiri no nyithindo go lose a lot of confidence kuom gi, alafu remo be gi seche minga gino belit kech Polycoms watemo ga end FGM kendo wan gi nyithindo manyiri mosego under it. Koro ka ni ng'ato mi experience ne tiwinjo ka lit. Koro magi gik mwatemo. Child marriage pod ntiere gwenge ma pod nyithindo bedo forced. Koro wang'iso nyithindo manyiri ni ng'era tichi, know your rights. Ka in gi right mar dhi school o ng'ato yie puonji, just the school mondi som to kapo ni ng'ato o harass sexually, you know how to report. That is where Polycom Girls comes in. One gi Polycom Girls, one gi Bright Future Advocacy Network. Koro kibiro Polycom Girls, watimo ni mentorship. Kaka sani wantie gi mentorship mar adolescent girls. Koro ka gibiro ng'eny machal kaka life skills,
kaka onego giritre ka ng'ato oharasi. Wantie gimiluongo ni Safe City kaka Polycom Girls wa report sexual harassment. Koro ka nyathi ma nyako pono bedo sexually harassed, physically harassed, everything. Sexual harassment ben wide. Ini nyalo kata ni ng'ato kong'isi ni jaber to iendelea tu kinyiero. He's harassing you. Mano bende moko nyalo wacho ni en compliment. It's a compliment, but ngato ntie ngeni chuo opogre. Kose ko wache yo machalo nade eka koro bedo guaranteed kaka sexual harassment. Ngeni chuo te. Kose ko wacho ko ngiso nyathi ma nyako ma hike ni 10 koda manitie buo higni 10 koda 9 higni 10 koda 8 mano sexual harassment. Like ngato kong'isi ni jaber, yes, ing'isi ni ngato kong'isi ni jaber wambie I know. Mama ama iwachi ni erokamano. But nitie moko ma ka ngato ng'isi like jo pikipiki kong'isi kata ni jaber ama unakaa vizuri, sasa alafu baadaye atakwambia ati kori wewe ni jaber sana, tumeona wengi, na hata amekwambia tu as a compliment, ukasema tu asanti. He's harassing you, commenting sani nitiere commenting kata Facebook kata WhatsApp kata kure. Mago gik ma nyithindo manyiri ng'emani ng'ato kong'ise ni ati oi iting'o kiang'o ijaber, you know, eni en koro more, but that guy is, or that person is harassing you. Nitiere stalking kaka WhatsApp ama Facebook, ino kanga ni luoro ni pichni to okinini understand ni koro ngani toro na picha na kwa picha nang. Nitiere gin gik mang'enya about kar sexual gender based violence kai, but chuo be onego wa involve gigi nikech mostly nyiri gin ga victims. But sani chuo begin victims. Nikech yudo kata ka ng'ato dichuo dhako no padogo kinyi to luor wuoyo. But koro mane omiyo partnership gi NGOs ber nikech kidhi NGO ni kidhi daraja letu idhi neno ka maybe gin gi initiative magitimo different. Kibiro Polycom gidili gi ma, kibiro Bright Future gidili gi mae. Koro paro ni partnership ni beber nikech kubiro kanyakla mu share ideas go together. Mano bedhi kelo nini, but chuo be onego bed involved e gik machal kamae. Ang'eni nitie wach midwa mede fedi kata kamano mak mana paro no gi kanyi ng'isa ni wadhi yo madundo Nyakwara Mugejong med chwalo ote magi abo bedo ka somogi e kinde mwadhi mbele ko twak maro kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Apenyi baba duoka Raile mane dwaro koso mola ikorwe Yokumano regie Magi kawa kwamboa Apenyi wono simbo duoka wa joluo Raile mane dwaro koso mola ikorwe yokumano regie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tune mari D *811 *343 #. Ramogi TV. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View Travel, moments that matter, memories that last. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar wecheno mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gisani. Watwak kotudore kod kedo kod lwenje mag kit chwech kata kedo gi lwenje mag kit chwech. Ahinya nyato gisani montiere e ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech mathoro yudo joma mine kaachiel kod joma nyiri matindo. To ken mana mago kende, joma chuo bende lwenje makamagi thoro juko. To ere kaka inyalo tiekgi kata inyalo ked kode? Ahinya nyato lwenje mathoro juko joma nyiri kaachiel kod joma mine kokalo yor mbui. To joma chuo bende wiwa kikwil godo. Kaponi kitudri koda gisani, antiere kod Fenio Gembo, jatatije Daraja Letu Foundation, Evans Odhiambo, jatatije Maisha Nordics, kaachiel kod Hilda Ombero, japuonja rawere Capolicom Girls. Kapok ne wadhi yueyo moro matin, Feni nitiere wach midwa medo kotudore kod wach mane Hilda wacho. Nadwa wacho wach male champions ma wawacho ni chuo be onego obede conversation. Kwa ng'iyo kachiena to iyudo ka nyithindo ni puonjo ga. Mine kao nyithindo manyiri to puonjo kako nego bedi, kako nego dagi. To our elders be kao nyithindo mawuoyi to puonjo. Koro sani wan gi difference matin nikech koro wan gi social media kata mbui manitiere. Tinya yudo ni nyithindo machuo ber ka ipuonjo gi elders manie community nikech gin gi experience ma ginya wacho ni ginya nyiso nyithindo machuo ni an mae mana kadhe to natimo 1 2 3 okang' 1 2 3 to kama kaka natimo ang'owa natieko wachno. Koro aparo ni bedo gi nyithindo especially sani kaka giseloro sikul ni ber ka jopuonje ok jopuonje but jonyuol bedo gi nyithindo piny to nyiso gi wach social media nikech inya yudo ni an gi jiranda nyathino apani en gig nya abich ko sauchiel en gi TikTok account koro mano manage TikTok account manage account no kendo ong'e kaw pichni en gi videos mano keto nyathino at risk nikech nitiere trafficking mabe timore machako online to kose tiekore online dhi physical. Maseche moko be inya yudo ni nyithindo tindo negore nikech learning online. Ang'omo miyo parents are not
sitting down gi nyithigi kasto ging'is gi wach social media kata ko post kata ko dwaro bedo gi TikTok account to ng'ise ni magi gik minya post to kata ka there is an age ma janyuol nyawinjore gi nyathini kisechopo higni makama tinya yao social media handles apani mano nyakonyowa nikech koro wanya raise generation ma are going to be responsible kod ranyisi akia anayao Facebook account na chona kaka sani pod otimore nikech adira Facebook account ngato ok nyal yawo kopok ichopo 18 years nikech ipenji ga date of birth kachiel kod year of birth kacha ang'o matimore ji riambo eka gibed kod accounts gi kosa ang'o matimo nikech adira under 18 mar mondo mi obed kata kod social media account nitiere gik mathoth ahinya ma jomoloso mbui makamago ng'iyo to tinde wayudo ka nyithindo matinde richiwo ranyisi ja higni 5 entiere kod social media account ang'o matimore to kuondego ema girome kod lwenje mag kit chwech fen jiriambo mara dira jiriambo to nyithindo nigi details mag nyuolgi onya penja moro ma iwoni openji no dwa ng'eyo lakini openji mondo yud details go mondo timang'o oyaw godo social media handles kasti ng'eni agi wanajificha ka gitimo gigi kaka nyathino min gino donjo social media to penjore ni ma atodong' ma nyathina to timang'o e TikTok gimiel otugo gi nyithindo oko osekawo sime betinde wamiyo nyithindo simu sana ni nyathi akeni timang'o kaw but okwadwa ng'iyo other measures wanya engage godo nyithindo apart from social media kata ntiere social media ntiere puonje manie social media mage gik monego wami nyithindo mondo som nitiere social media ma jonyuole ma yawo ne nyithindogi mostly celebrities mondo gi gain followers but nyathini dhi neno odhi bedo idhi yanye maybe inyawe ni nyathi mo post gimoro kata janyuole mano yawo ne account mondo ogain popularity koro nitiere account moko ma jonyuole ma yawo Yiera mar mondo mi aduok Evans kikwawe Evans etwaka oko ahinya kata kamano kapok wadhir Evans Evans agimak no mana paro mar kalio ni bendi wacho kanyo ni winjo bene wanywako joma chuo ahinya nyate kedo kod lwenje mag kichwech kata kamano mak na paro no gi kanyo ing'isa ni wadhi achiel kachiel e jafombo marwa Walter Nyambaga ka entiere oko mano mar od bura mamalo mapachoka oyawre Walter Nyambaga ichiu nade okinyi makawuono ang'eni tudori kodwa achiel kachiel ka entiere oko mar od bura mamalo okinyi makawuono chenro chalo nade kama entiere gi sani Nyambaga. Erokamano Joyce, chiew kadede ma chiew kachikore kendo gamolum ne nyithinde mondo obil od bura okwe. En mane kawuono chal kagima chenro mantiere od bura ka opotno kapedni mar kich nikech wan kod weche motwere motegno mongirore mokalo kalore kod kaka lwasi mar od bura chal nikech odiochieng' ma kawuono ni endi be ema jogo manyocho yier e yiero madundo kata by election gi dholiech biro chamo muma maling'ling moseyudo gi sechegi endi ni moko kuom jo od bura manyocho yier ma kisungu luongo ni MP elect sani yudo tiegruok motelo kata ma wiye ma dho ngere dendo ni induction kono gini kama ubiro bede chalo kama apise ni kuma chalo kama endo to kata mana iluongo ni nonro mage gigo mochuno ichak kaw gi sechegi ni mondo mirwa kie gino miluongo ni system gi dholiech kata mana e mbui mar od bura kopo ni nyocha en jalno motiegore man kod rang'iny mar tat somo kata degree bende biro kaw mondo miso moko kuom mbui mago mag od bura ichule nade biro dwar ni kopo ni en kod bank account kata mana decho omenda mibisone omenda to kod nyithindo kopo ni en kod okumba mar thieth moro amora od bura bende chak mage gik makoro dhi nyime ng'eyo ni to kowacho ang'o to maul ang'o kaka standing orders to gi kit kaka chike mag od bura chalo mano e gima gie sechegi endi dhi nyime jaod bura
ma Ogunja moyier Moses Omondi osekonwa ni gisani endi mane gima gikalie kochopo e seche mag odhiambo kama endo koro gibiro chamo muma yanga ma tok duol mar IBC nyosego chapa kata oboke ma pacho kaendi chenro margi kaka welo mag nyobet ayanga mano mota kod Edung Ethekon Erastus mano jakom mar IBC mochoko gno ekie e oboke machal kod mano koro lwasi maked kod mane dhi nyime gi seche gendi e od bura kendo tiegruok ma wiye no monywando jogo duto manyocho yiero bed Magarini Malava Kasipul Boyd Ngondowere Ogunja kanyakla kod kuonde mamoko mokelo kanyakla nyaka Mbeere North mano kaka lwasi maked kod mano dhi nyime gi e od bura kamande. Joyce machielo kendo bende nasikoni e wecho tegno kaendi chalo pedni mar kich en ni duond bura mar UDA mano chama tawala gi dho Swahili biro timo lokruok e tende od bura mano mar Senate kama jaleg wi kweth mathoth e od bura mar Senate Boni Kalwale mit ka malingli moseyudo en ni biro dhi kire oko e lemono endo kendo lemono inyal bi mi mane en jalupne ma bende malingling osekonowa ni wuok e yo gwenge mag Samburu kocha iluongo ni Steve Lelege. Koro mano kotimore to wabiro kelni achiel kachiel mak mana ni gie seche gendi nitie bura ma wiye madhi nyime e komiti mopogore opogore monywando nyaka mano mabiro gie seche gendi biro dhi pedhi od bura to twak abidha e wi lokruok maket kod mago biro chako gweng'wech kochopo e seche mag ariyo e seche mag 8 kod dakika 30 koponi jatelno no mothichi oko e lemono endo Boni Alwale nyalo biro loso to penjo maduong' en ni ang'o momiyo okaw okang' maket kod manyi neno e kinde mag seto mbule welo madundo moko kuom senators kod jo od bura nyo pimo pi gi wi peke to neno ka mogo pek ne pi seche moko nyinyal ted kuon modhiek omiyo nyo gi yiero mondo mi gisir moko kuom jochung' mamoko modhi ataro kod kaka duond buche mag gidwaro mondo gilure godo. Okang' makamani ni kod pek kanyakla kod midhiero mobiro godo kuom ranyisi mosekoni ni koro dhi timore od bura mar Senate no endo ma igeno ni Senator Aaron Cheriot kaka jatend kweth mathoth e od bura nyalo dhi pedho ne speaker to speaker biro dhi kawe okang' kotenore kod kaka chike mag Senate obet ni koro duond bura no endo nyalo loko kitende kako bet e Senate kanyo endo. Koro mako timore ibiro rang matut ni to koro lwasi mar kit kaka tend od bura no chalo dhi nade. Iwinjo kaliko ni kanyo to mano tang'o momiyo otimore chung' kod dwaro mar duond bura mar siasa. Boni Kalwale nyocho wuok oko ka siro jachung' kod duond bura mar DAPK mano Seth Panyako to kata kamano nyongunye kod ume yiero kendo rem yudo lemono endo koro ma nyalo miyo chenro maket kod mane obed kod pek mokalo e od bura kendi mano mar Senate. Koro kopogore kod masiliko nini lokruoge bidhi time e Senate kanyo endo chenro mar chamo muma kuom jogo manyocho yier bende nitiere kendi. Pod wanyonore mar kelo ni kendo nono ni matut madhi nyime kaendi kendo wabiro go mbaka kod moko kuom jo od bura mochamo muma go endo mondo wapenj gi lwasi mar kaka od bura chal to giwinje nade tok ka gisiro tiegruok ma wiye to be giikore mar tiyo ne oganda nikech jopiny to gin mana biye to biyego nyaka many chiemo ne joge to joge go endo nyaka bende bed kod jotendgi go endo ni kod ting' mar telo negi. Mane kaka chal e od bura kaendi Joyce. Ainya Walter Nyambaga ka intiere oko mar od bura mamalo kama jod bura moyiera biro bedo ka chamo muma odiochieng' ma kawuono men mana bedo kuno ka ng'eyo ni chenro makamano kango chakore to bo bedo ka waduogo kuomi ka uyudo ka pod wantiere chenro mar mbako romo o bedo ka waduogo kuomi mar mondo mi waluwe achiel kachiel e kinde ma jod bura mano moriwo kanyo jod bura ma Kasipul Boyd Were jod bura mano ma Ugunja Moses Omondi ka achiel kod jod bura mamoko biro bedo ka chamo muma mane yiero madul matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC no bago chieng' tich ang'wen juma mokalo. Nyakwara Mugejwang e chenro mar mbako romo wamenyo ni weche mopogore opogore ma jofwambo magwa timo e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni bo bedo ka iyudo kendo ineno weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiero mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod kedo gi lwenje mag kit chwecha. Antiere kuomi Evans Odhiambo ka itudori kodwa achiel kachiel
kokalo e yorno mano mar Zoom ka intiere bomano mano ma Helsinki. Apenji kanyo kata ichako goyo mbaka ne winjo bene inywako lwedo joma chuo ahinya nyato e kedo kod lwenje mag kitchwech ahinya nyato gi sani mwantiere ndalo 16 mag kedo kod lwenje makamagi. Joma chuo lwenje makamagi thoro juko gi yo machalo nade to ere kaka unyalo bedo ni oken gino ma joma mine kende ma ing'iyo wachgi to joma chuo bende ing'iyo wachgi. Kata kamano Evansa ing'isa ni mak na paro no gi kanyo matin. Jatend piny Kenya William Ruto dwa loso gi sani kalendo diche makawano nitiere chenro mano mar jiwo arita e pacho ka we wawinjane monde. Mheshimiwa Deputy President, mawaziri, makatibu, regional commissioners, county commissioners, DCCs, ACCs, chiefs, assistant chiefs, good morning. Hamjambo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe. Nasikia ni mara ya kwanza hapa katika ofisi na makao ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibuni sana. Karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwakaribisha katika mkutano huu wa muhimu. Na nimeitisha mkutano huu kwa sababu nyinyi number 1 ni officers wa serikali mnaofanya kazi katika ofisi ya rais. Jambo la pili, nyinyi ni viongozi katika taifa letu la Kenya. Na namba ya 3, nyinyi wananchi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo ndio mimi nimesema siku hii ya leo tutafute nafasi ili tuweze kuketi chini pamoja na tukubaliane vile tunaweza kusonga mbele pamoja. Nyinyi mnajua kabla ya uchaguzi uliopita mimi na timu yangu tulifanya what we called economic forums in every county. Tulienda kila county kuzungumza na wananchi, kuelewa vile wanavyotaka na kutueleza vile wangetaka serikali yao iendeshwe na ni mambo gani ya muhimu. Na ndio kwa sababu hiyo ile mpango tunayoendesha kama serikali mukasikia inaitwa bottom up. Bottom up ni kwa sababu imeanza chini. Na bottom up is not a slogan. Bottom up is not a tactic. Bottom up is a strategy ya vile ya kushughulikia mambo yanayohusu wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa ile mipango yote ambayo tunatekeleza kama serikali, mambo ya elimu, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo yale mengine yote ambayo tunayotekeleza, tunaelekezwa na vile tutashughulikia mwananchi wa kawaida pale chini. That is our strategy. Na ndio leo nimekuja hapa na tumefungua ripoti. Vile mulisikia nilieleza waziri Murkomen kwamba yeye na team yake PSS pamoja na team yake yote waende mashinani
watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Kawaida jukwaa ama majukwaa ni ya siasa. Kawaida, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumezoea. Lakini jukwaa la wananchi kuzungumzia jambo la muhimu la usalama katika taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani sehemu zote za taifa letu la Kenya, mlijitokeza na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo. Hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha. Mimi nashukuru tumewasikiza kwa makini. Na leo tutakubaliana vile tutasonga mbele pamoja. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini najua mmekuwa mkitamani sana kupatana na mimi. Si ndio? Na hata mimi nilikuwa natamani sana kupatana na nyinyi. Hata mimi niko na maneno. Msione ati nyinyi peke yenu ndio mko na maneno. Hata mimi niko na maneno. Si ndio? Yes. Na mimi najua kuna maneno muhimu nyinyi mmekujia. Si ndio? Maneno mlioeleza katika majukwaa mbalimbali. Waziri na kundi lake wamepiga msasa. Tumeketi chini na wao. Tumekubaliana hii tutaenda namna hii, hii tutaenda namna hii. Na hiyo nitawatangazia hapa. Lakini sasa kabla sijafika hapo. Kabla sijafika hapo, mimi ndio niko na maneno kwanza. Si ndio? Kwa sababu nimesema nyinyi ni officers wa serikali, nyinyi ni viongozi na nyinyi ni wananchi wa Kenya. Si ndio? So, kabla sijakuja kwa officers wa serikali, mimi nataka kuwaongelesha kama viongozi na kama wananchi. Si ndio? Yes. Because we have a country called Kenya. Tunaelewana? Na sisi ndio wenye hapa. You know? Kwani chief si mwananchi? Si anapiga kura? Si anatafuta kipande? Si anatafuta kazi? Si anashughulika na biashara? Hapo ingine yote. So, na hapo na watoto. Na watoto wanataka wasomeshwe. Ama? Na pia nyinyi ni viongozi. So, na nyinyi ni wapigaji kura. Mlituchagua. Hakuna kiongozi amepita bila kuchaguliwa. Si mmetuchagua? Sasa kuna kazi nyinyi mlinipatia ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Si ndio? Na hiyo kazi mimi nataka niwazungumzie kama viongozi na kama wananchi. Kwa sababu mtu akipatiwa kazi lazima awajibike. Mimi nataka niwaeleze kwa kifupi mahali hiyo kazi mlinipatia imefika. Ndio tufike hii ya jukwaa.
Nyinyi mlinipatia kazi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, na mimi nawashukuru sana. Sio kawaida kwa watu milioni karibu 55 mtu mmoja akapata nafasi kuwa kiongozi ya wale wengine wote. I don't take it for granted, and I take my job very seriously. Ninyi mnanielewa? Na ndio lazima niwaeleze kama viongozi pale mashinani, kwa sababu unajua hii Kenya iko na propaganda nyingi, iko na rumors. Kule social media imejaa uongo na propaganda na mambo ambayo hayana msingi na mambo yale mengine. So saa zingine it is good to hear from the horse's mouth. Si ndio? Mimi nasikia hivyo ndio watu wa Kiingereza wanasema. Sijui huyu farasi alikuwa anaongelesha watu namna gani, lakini ndio inasemekana horse's mouth. Si ndio? Sasa sikizeni. Kwa sababu tufikie pale kwa mambo ya usalama, lazima tuwe na mipango haya mengine yote. Alafu ndio usalama itusaidie kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwanza Waziri Murkomen na timu yake, PSS na wale wengine wote, mwapigie makofi. Nafikiri wamefanya kazi nzuri. Si wamejaribu sana. Haya, pongezi waziri na timu yako. You've done a good job. Wakati mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, mnajua, na kama hamjui nitawaeleza. Kulikuwa na mambo 5 ya muhimu ambayo mliniambia nisuluhishe as president. Nisuluhishe mambo 5 ya muhimu. Ya kwanza ni kushughulikia na kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo ya uchumi ya Kenya ilikuwa mahali ambapo si pazuri, na nyinyi mnajua. Number 1, tulikuwa na madeni chungu mzima kama taifa. Ile kitu inaitwa inflation, kwa wale ambaye ni economist, ilikuwa karibu inakuwa double digit, ilikuwa 9.6%. Dola mnajua ilienda mpaka 167, 165, 167. Pesa zetu za kigeni, foreign reserves, ilikuwa imeteremka chini mpaka $5.7 billion. Duniani kote watu walikuwa wanaamini ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni yake. In fact, kati ya watu nilikutana na wao baada ya kuchaguliwa ni mtu anaitwa Antonio Guterres, Secretary General wa United Nations. Akaniambia, Bwana President, sasa siku Kenya itashindwa kulipa madeni yake, wewe utafanya nini? Mimi nikaambia, Mungu atanisaidia Kenya haiwezi kushindwa kulipa madeni. Nimekuja nikaketi chini kwa ofisi inaitwa number 6 pale chini pale, na watu wengi nimepangana na wao. Tukasema we cannot be the country that is going to go to the shame ya kushindwa na kudefault. Tumeketi chini pale, I had to make very difficult decisions. I had to make very difficult decisions.
Tukaondoa ile, tulikuwa na subsidy sijui ya mafuta ambayo ilikuwa walikuwa naiba tu pesa, nikafutilia mbali. Tulikuwa na masubsidy ya sijui unga, ati mtu anaenda kusema ati mtu anapeleka pesa kwa duka, ati mwambia mtu badala ya kuuza hii unga 250 uza 100 kwa duka. Sasa mtu kwa duka pale ndio unga inatoka. Unga inatoka kwa duka. Sijui nini nikasimamisha, hata ikabidi ni simamishe kulipa madeni fulani hapo kwanza, ndio nchi tusikose kulipa madeni ya wale wako mbali. Haya mambo yote niliyoyafanya yalikuwa ni mambo magumu, mengine machungu, lakini mimi leo nasimama mbele yenu, and I can confidently tell you today our economy is in sound footing. Yes. Kama nisingefanya vile siku hiyo, tungekuwa kati ya nchi ambazo zilishindwa kulipa madeni yao na leo wanahangaika. In fact, I want to tell you, wakati huo ilikuwa imesemekana bainika wazi kwamba kuna nchi 6 Kenya, nchi 6 katika bara la Afrika zitashindwa kulipa madeni yao. 6. But I can tell you, of those 6 countries, 5 defaulted. Among the 6 was Kenya, but 5 defaulted. Kenya did not default. Mnanielewa? Kwa sababu unajua saa zingine watu wananilaumu, huyu mtu. Nyakwara Mugejonga mano chenro matimore achiel kachiel e kar jot mar jatend piny buore Nairobi ka kama odiochieng' ma kawuono jatend piny William Ruto oyudo report mar jukwaa la usalama mayango chal mar arita e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Gi thuolo ni Nyakwara Mugejonga podi olosi winjo kanyo kowuoyo weche mopogore opogore ka bende nitiere ruodhi ma ochopo e kar jot mar jatend piny buore Nairobi kae kinde makoro report makamano opedh ayanga ne jatend piny. Matut kotudore kod mago ibobedo ka ineno weche manyien moko mag odiochieng' ma kawuono. Wadonge thuolo mar dakika matin kende to tieko twak maru kinyi ma kawuono. Evans abiro kuomi ka intiere bomano mano ma Helsinki. Ageno no ka bing'adi kendo kalore kod gigo matimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano mana penjo mabende apenji kacha niere kaka inyalo nywaka joma chuo e kedo kod lwenje mag kit chuech. Kalore ni lwenje makamagi ok mak mana joma nyithindo manyiri matindo, joma chuo bende gimako. To ere kaka joma chuo nyalo were kod wich kuot ni ka lweny oyude e ot kama gidake to bedo gi wich kuot ok owuo kalore na nyuola bro nene kaka jal mayom yom ma ok nyala kedo ne en owuon. Evans. Adwa wacho wach achiel ni iwacho ga ni maundu matimore piny ok timre nikech jok maricho richo. Jok maricho gin giricho. Maundu matimore piny timore nikech jok mabeyo ling'. Ang'o miyo wacho kama? Kedo ma wan go sani ni kineno kaka wach ne osekel malo makoro wawache sani mang'eny ni osebedo kobarore diriyo ni kaka na wache cha ni mon ni koni to chuo ni koni. Ni winjo ka Hilda wacho kacha ni tinde chuo be igoyo. Ok en tinde, chuo igoyo chakre chon. En mana ni kitwa gi timbewa kaka joluo omiyo ok wanyal wuoyo kaka chuo. Nikech koseketi ni in dichuo koro nyaka ibedi ni koro in ng'ama koro in siro e dier dalani maka gik makamago timore ni to ok inyal bedo ng'ama nyalo golo duonde mawachi. Gimomiyo gini oseinyowa kaka chuo gi mon en pogruok manie diere ni. Kineno migawo moselosi kata buchni moseketi kaka na wache cha en goago. Joma mine dhi bet to gi wacho weche gi kaka gini onego losi to onge dichuo iye kanyo. To wach mowacho ni to riwo wate. Korere kaka nyalo losore. Emomiyo
ber ka wawuoyo wate. Chuo ma inyore oko ka inyore nikech wich kuot. To wich kuot ni omakore ahinya gi kitwa gi timbewa. King'iyo ndalo makeni pod nitie migawo moro maniluongo ni Men Against Violence e dongere. To pile ka pile aparo ka ni gino biro kane ng'ano biro ka wuoyo wacho kaka ji osebiro ne wuoyo kode, to gima nineno ka chuo timo chuo nyiero. Koro anyalo wacho ni jok manyalo konyo lando wach ni manyalo kelo gini e mesa en ka chuo be ochako wuoyo gi chuo wetegi. Ding'eny waneno ga ka chuo wuoyo e kindgi, nitie weche moko ma dichuo nyalo wacho ma keto miyo piny kata ma keto miyo chalo ka gima ok en ng'ato. To ka en e kind chuo to en gima inyiero, en gima ipako kaka ng'ani ong'e loso wach. To ma otimore nikech wasegoro line e gini, wasegoro kama ni jogi ni koni, jogi ni koni. Koro wan wanyalo wuoyo kendwa, mon be nyalo wuoyo kendgi. Waseneno ni ok osekonyo. Chuo be hinyore mana oko ka. Moloyo kar chuo, nitie chuo mang'eny ma hinyore kaka nawacho mokwongo cha ni ng'eni kedo ni ok en mana kedo mar del kende, en kedo ma donje wiyi be bede chunyi, nikech dendi to bro chango. Ka wang'iyo jogo kwan, Feni no wacho kacha ni kuom ji 5 nyiri 3 oseneno. Jogo kwan moko kane no wacho ni kuom ji 10 ji 4. Koro kineno en gima duong', ok en gima tin. To ka waweye ni koro jogi ema bro wacho wachgi to jogi ema bro wacho wachgi kendi, ok nyal konyo. Nyithindo adwa dok e wach puonjo ni nikech akia ni Feni gi Hilda nyalo paro ni kano tindo, kane wadhi skul, kata mana in, kaka ni puonjowa, kaka ni puonjo ji ni in kaka nyako onegi bed maber, ka in gi skat to onegi bed maber mondo kik wuoyi ng'i. Onegi ng'i kaka iwuotho, onegi ng'i kaka ibedo skadi sami bet, onegi ng'i. To jowuoyi to nok puonj ni nitie kaka onegi wuo gi nyako, nitie kaka onegi ng'i nyako, nitie kaka onegi ilos kode kidware. Onego nyiri puonjo kaka onego okichre, to jowuoyi to puonj kaka onego los gi nyiri. Koro wadak ni jowuoyi gina jok ma nyaka ibed go ni ikichori kuomgi. To jowuoyi be ng'i ni macha nyako nitie kaka onego awuo kode, anyalo liyone, anyalo onge puonjruok. King'iyo nyithindo masani kaka akia ni ne en Hilda koso Feni ema nowacho ni gichako donjo e mbui chon. To king'iyo ndalo mane wadake, iyudo ni seche moko min ot ne ni ot, kata ka wuon ot odhi tich, to kata ka nitie jakony makonyo nyithindo ot. Sani mbui ema puonjo nyathi kaka onego odagi. Min ot onge, wuon ot ji odich, imenyo. Koro wanyalo wacho ni ka janyuol oyudo saa to nyalo wuoyo gi nyathi, to nyaka wang'e ni be ndalo kaka chalo sani gik moko pogore. Koro in kaka janyuol, ere kaka inyalo keto siro mane ot ma keto nyathini ni en kuma okwe, ma ok onyal donjo e mbui ka en chon. Australia no ong'ado bura, akia ni nuneno wik mokalo ni ok nyathi nyal bet gi Facebook account kapok okalo 16. Nikech the legal age ma giwacho mar Facebook gi internet ni ka in ja 13 inyalo donjo. To nyaka ung'e ni jombui gi, jok moloso mbui gi, gin
gin wach ni idwa bedo idwa gine nyathini, idwa keto nyathini no bed kuma ler kata kuma ber, mano kobadho gi gin gidwa loso pesa. Koro kata kaka ne wawacho ni ka ng'ato yanyi kiketo indiko negi inyiso gi ber timo kawach ni kikitim to ok en yo mabiro konyo, nikech kiseketo mana kaka nasewacho cha kiseketo weche gi e mbui to isegolo burano ni bas weche ga gi inyalo kaw, inyalo tigo gi, nikech jo wuon mbui ma watiyogo gi, ing'iyo Facebook, ing'iyo TikTok, gin jok maloso pesa. Kaki medo bedo kachacha e kaka pesa biro negi, kaki bedo kachacha e kaka gitiyo gi jo ohala mang'iyo gik miero to uso ni kineno. Koro gin ok ginyal wacho ni kidhi igine kacha ni ng'ani timo na kama, ginyalo wacho ni bas we in gole but ok gibi gole, dongo bro mana dhi to ochako thago ng'at machielo kendo. Koro nyaka wawuo, nyaka wabed ni wan jok manyalo neno ni gini omako wate. Ng'ato kama wuoi ka in gi tulo e odi, tinde weche olokore, ok wane, aparo ni mon olokore gi kaka weche olokore mar piny piyo molo wan chuo chalo ka gima pod wadong' chien matin, nikech ndalo mane mino to dong' ot ni en ot idhi tich oserumo. Sani simba ni manyiso ni an gi minot seche te, abed tich abed kure, an kode seche te, ok kaka chon mane kiwuok to nyaki duogi kokang' romo. Manyiso ni an kode seche te, kodwa ng'eya to obro gona mana simu tasemako, kodwa ng'iyo kuma antie obro gona mana simu, obro manya mako na simu kata ok mako na simu, bro nyise kaka kenywa ne dhi. Koro gik makamagi osemiyo piny olokore, to nyaka walokre gi gik makamagi, nikech ka wawe ni bas koro an adwa bet gima jongere wacho ni analog age cha, to sani mano ne wasekalo. Iyudo ka inyo ji, nikech idwa keto minot madhi tich makelo pesa e ot, to imbi dhi tich tikelo pesa, tidwa kete ka gima ng'amo bede ot. Ok nyal timore. Koro yudo ni ka ywaruok ni bede to wainyore wate. Koro en gima omako wate manyaka wawachi, manyaka wayaw chunywa kaka miyo, kaka chuo, ni en gima nyaka wawach wate. Ang'eyo maber Maisha Nordics watiyo gi ji modak ka, jomoa e barawa ma Afrika, to watemo loso kodgi e weche gi, kaka wanyalo wuoyo ka chuo, kaka wanyalo wuoyo ka miyo, gik mathago wa ka kuma wadake ni kaka ne wawuok e pinjewa ma wabiro ka. Thuolo marwa Evans, thuolo marwa iming'isa ni wadong' magi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dagomb mar mondo mi ami thuoli wach ni mogik kotudore kod kedo gi lwenje mag kit chwech, ahinya nyati kindegi montiere kod nalo 16 mago mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Ka watieko kod Evans. Adwa mana wacho ni nyaka ji ng'e ni gini chakore ka ji tindo. Chakre higa michako monyuoli nyaka higa 7 ka ema losi ka dhano. To gik mineno kako nyuoli, kineno ka mama unigoyo, kineno ka baba unego koko, ibro dongo kineno ni magi gik ma onge wach, magi gik mitimo kama kaka jodak. Adwaro miyo golo milome maduong' ne chuo, ni wuo gi johocho, wuo gi jotangima mar ji, nikech ma ema nyalo konyowa. Wan gi gik miluongo gi e dho ngero ni blind spots mang'eny e ngimawa kaka ne wadongo. Koro wan kaka chuo nyaka wuo, nyaka wayaw chunywa, to joma mon, joma miyo, be nyaka wabed go piny wawuogo. Erokamano. Mae
mae yo kende ma wanyalo tiko gini. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Evans Odhiambo, jatatije Maisha Nordics, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi riwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Wadong' gi dakika adek kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Kapok amiyo Hilda gi Feni thuolo mar wacho wachgi mogik, asomane moko kuom ote mana mapiyo piyo ma Nyakwara Mugia Jwang' chwalonwa kokalo yore duto te mag tudruok kaeto walor twak. Richard Oduor Otieno mara Kanyipo Lawasi wacho ni lwenje osebedo ka muoch e kind chwech, to kata kamano luoro osemako weg udi sana sana wuon ot mondo okaw okang' kaluwore gi penda chik. Kenneth Ochieng' wacho na winji ka an dala Kamuga Kamwala Karachuonyo. Lwenje mag udi sani ng'enya. Sani nyaka chuo bedo harassed gi mine e udi, but they fear speaking out because of stereotypes involved. Lewis Wuda Wasiboda ng'isa ka ni Joyce apenjo niya ere kaka inyalo tiek lwenje mag kit chwech mage mosebedo kwa twake. Injinia Zaro Kanyambok bende ng'isa ka ni lakini nyiso ng'ato ni ojaber without any extended intentions to okaparo ni rach. Nyiso ng'ato ni ojaber is another way of motivations, especially ng'ama suffer from what English calls inferiority complex, kisungu kubwa. Odhi mbele gocho ni inferiority complex en ng'ama osiko ka doubt himself kendo nyalo mae self-esteem makata ochunge mbele crowd to gima ringe pache en mana ni she's not perfect. Gino chando especially nyako manitie puberty stage kaeto accident moro oyude kata lake omukore. Otherwise timbe jo apiko to ditama wuoye. Maka to jo madwaro sirikala maradikol kamichuki. Sexual harassment tindo sandogo ji e internet kod oro piche mag dendgi oko. Ruth nyathi Ochieng' bende wacho ni keto nyathi e mbui kata yawne account en ataro mar chik. Kids gin minors. Their privacy must be protected. Jonyuol moko tindo tiyo gi nyithindo marach mar loso pesa. Wayie ni pesa to bera, kata kamano owinjo wamanye e yo maber, yani jonyuol mapache leo mabende odhi e skul oketo nyathi ni miele TikTok kata loso kode content asto okete mbui. En gima lit nikech giketo ngima nyithindo gi at risk. Kiwuoye to inyalo tomi ayanya by regret gima omiyo iwuoye. Jomoko neno ni en nyiego, but in real sense gikonyo nyithindo. Oganda osebedo evil nyaka jojuogi ni e mbui, nyaka koro jonyuol tanga. Nyathi kisenyuolo to oken mari, en mar society. Aluo chenro kanu moja enakwero. Kamana enya kum ote ma ucholo Nyakwara Mugia Jwang' thuolo marwa ema orumo. Feni wachni mogik kawati. Ananya wacha ni watu initiatives as parents, individuals mondo wakonyre kanyakla, nikech okwanya wene tiji Brifam to okwanya wene tiji ni Daraja Letu Foundation kata Polycom, but ka wabedo kanyakla to kila ng'ato kaw responsibility mare to yudo ka wakonyore to weche bedo mayot. Koro wanyati tia gi measures manitie for the meantime ka wang'iyo kaka wakonyore e social media. To kiyudo ka ng'ato yanyo wadgi, especially men, kiyudo ni ng'ato oketo content online ma wach gender based violence, ni men also go through gender based violence, inya yudo ni ng'ama oro comment mokuongo dichuo to nyiere. Mano uko winjore yawa. We are in 2025 to watemo bring everyone on board mondo wane kaka wanya konyore kaka oganda. Koro let's speak out. Nadwa wacho ni ntiere jok matiyo kata gi social media in terms of awareness. Ginya keto story ne kata ntiere jok masomoga stories gi social media. Konyo ji gi awareness. Ibed king'eyo ni kama otimore anya kao okanga chela ria dek monda konyra. Koro wanya tiyo gi social media for positive effects to wabed e society maber. Erokamano. Hilda wachni mogik mana mapiyo piyo. Kaka nyathi kaka anja puonjre mar nyithindo manyiri.
adawacho ni nyithindo manyiri obed careful gi gik ma gipost e Facebook. Ok Facebook kende, social media, especially they need photos. Internet never forgets. Inyalo oro pichano kawuono to kiny ka idwa maybe ibed janyuol to kore ka pichanino idwa gol. Koro kata ka en tich ema ni manyo to tijno ok idhi yudo. To sani be kaka uneno data ni nyithindo mar under age man gi 18 to 35 man gi HIV. And wane December, wang'eyo ni wane December, nyithindo loro, nyithindo ni dala, nyithindo manyiri take care of yourself. Life ni elweti ok en elwet janyuol. Erokamano ahinya Hilda Ombero, japuonjra were Polycom Girls. Feni Ogembo, jatatije Daraja Letu Foundation kachiel kod in Evans Ogembo, jatatije Maisha Nodes. Kuom kawo thuolo maru okiji makawuono ubi wabed kod twak. Nyakara Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar chenro mar mbako romo lwenya. Mano mar kedo gi lwenje mag kit chwech ok en mana mar joma mine kende kod nyithindo manyiri, to ber kinywake lwedo ne nyaka joma chuo. Kalo ni joma chuo bende kale lwenje makamagi, omiyo ber ka ikedo ne joma nyiri to joma chuo bende okedne mar mondo mi wathir kata watiek lwenje mag kit chwech. Nyakora Mugia Jwang' ibed kod odiochieng' maber. Elo nyawadwa Cleophas Oluoch mana bedo godo e chenro odiochieng' makawuono. Wagoni erokamano ahinya kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.